give up to donka kukusomo. So this thing en telo, tomako telo in all sectors. Kamano. Yes. Boaz Waruku giminya medewie kanyo kotere kod telo makaluomo osebedo e kinde machon, e kinde masani, to bende telo mwarito bedo godo kinde mabiro, manyalo chwalo wechegi mag somo mondo dhi okang' machielo, mondo kaka kuom ranyisi bende gino ma Mheshimiwa Peter Masara oselero. Okay. Erokamano, apani an abro medo jiwo ka awacho ne oganda wa nikech ang'eni sani seche mwawuoyo ni ng'eny gi biro yudo ka ni ohala. Ng'eny gi ni e pur to gi pith. Ng'eny gi seche mwawuoyo gi moko temore e tugo, ng'wech, mpira, gik mopogore opogore. Moko bende ng'eny gi nitiere ywecho mag nam gi ywa rech. Koro nitiere kuonde ma gitemo manye yuto gi. Tadwa konegi ni kik giwe ni seche mwawacho ni mondo mi ji odhi e skul gi, ni to koro wadwa ni mondo wageng' maka. Wadwa konegi ni kopo ni gidhi e skul maber, to weche gi mag yuto go kendo biro bedo maber extremely. Ok adwa nuoyo part of example mane Mheshimiwa Masara oseketo kaka kind jopeng' ariyo, machielo dhi skul, moro ko dhi skul, gi jauso omena, moro dhi skul. It is very self-explanatory. To kanye makoro adwa kelie wach mar telo. Jothurwa, telo ting'eni in jatelo kawuono to kiny bende ok in jatelo. Samoro be ok jatelo kawuono to kiny in jatelo. Telo wuok kendo bedo